korom gajwang'. En odhiambo machielo mwakeloni kaendi chieno mar 111. Kaka pile makelonu chieno niendi, en an James Rabala nyaluongo ni Kwase Rajabu war gachieng'. Wantiere i Alego Central, gweng' miluongo ni Kanyaboli ema wantiere. E toka kaendi ibro neno nam mar Kanyaboli. Wadwa nokelnu sigand Kanyaboli. Gweng'ni jogweng'ni noyudore kanade, mano gima wadwa nowuoye odhiambo makawuono niendi. Ere kaka jogweng' miluongo ni Kanyaboli ka noyudore ka? To mar ariyo, ang'o miyo ni iluongo ka ni Kanyaboli? Mano e gima wadwa nwang'e odhiambo makawuono niendi. Okwong'one mano endo kapok ne wagine ka ne wayudo thuolo mar go mbaka gi jogweng' ma Kanyaboli ka wago godo mbaka kwapenjo gi pachgi kaluwore gi gweng' ni to en ang'o minyalo pargo gweng' ma Kanyaboli? Kata gweng' ma Kanyaboli ong'ere gi wach mane? Ere gima ong'ego Kanyaboli? Ne gigolo paro mopogore opogore kaluwore gi wachno endo mana kaka koro uneno niendi. An Fatuma Ramadhan, anya imbo to wadak Kanyaboli ka. Kae kama ne baba wa gidake ka gia imbo, kwarewa, koro wanto nyuolwa i Kanyaboli ka e. An gima dawacho no Kanyaboli ong'ere go en namni. Be ok dwa luonge ni nam ahinya, wanyalo luonge na Aora. Koro mane gima ong'ego to kod rech mwayudo kae miluongo no Dwela gi. Makipenjo ko kichako wach Dwela to ging'e ni Dwela go to wuok mana Kanyaboli. Kristo Mondi nyaka luo. Anti Kanyaboli. Gima ong'e kod Kanyaboli ne en nam ma an. Na koro wewane. Mano en ye gima nong'e kod Kanyaboli milando ga kata mani radio. Awinjo kiwacho ni nu Rabala. Kata Kanyaboli kilando ga nag namni Lake Kanyaboli. Lake Kanyaboli kaka tede ne en tie rech moro miluongo ni Champion. Mano rech michamo nade? Ni rech mane wachamo. Reno sani akia. Ae Dwela. Ae ngege moko ne en kamiluongo no Muta. Mano ne en Kanyaboli ka. Erokamano. Koro namwa ma Kanyaboli ni. An gima ywago kabisa maka awinjo nuni dho nam kamokela. En pigni. Ma an. Nam ne en malo kacha. Emana umbe ka donjo thurwa ka. To sani adonjo nyaka die nam kama ne nego ji. Kane ok inyal tunde be ne dak yod bitund. Makane ng'ati olwar ka to dhi chuth. An iluonga ni Samson Omondi Otondi. An wuod Kanyaboli kani. An wuod jaduong' Morris Onyango. Kanyaboli kae wapare gik mang'eny kabisa nikech kar kae ti wayudo rech moro miluongo ni Dwela mabe ok oyudre kamoro amora. Oyudre mana Kanyaboli ka. Kanyaboli ka emwayude togo. Mwaloso go par ma an kaka wuoyo ni par ne tich matiyoga makata sama awinjo duondu an gama ni togo ka. Koro Kanyaboli wapare gik mabeyo mwayude kaka togo. Pige ni bende ler kokalo kuom togo mantie nikech togo ni en mochingo pigni. Kamano. To gweng' ni to ng'e gang'o? Gweng' kaendi ong'e ni iyude rech mar Dwela. Oyudre mana Kanyaboli ka. Maonge kamoro kendo miyude. Dombo dengo anaja kadenge. To Kanyaboli ka gimoro kod munjo kiwacho ni sire chopo Kanyaboli no. Ok se wache kodongeso. To gima nyalo medo Kanyaboli teko mare no miyo na lego po yere kanya para mare. Maka ni dwaro nyalego ka. Ti Kanyaboli. Kanyaboli munjo smith dakie. Enya para mare lego. Maseje moko no ka kauda lego. No keten ke kuchopo Kanyaboli ok nyada ka lego ka. Mane gima nang'ega. Mario kendo Kanyaboli ka. Luny makani. Ema no kuon makadenge. Ema ne dhok dhiga amene ji dhiga ji duto. Kanyaboli ka ng'ama nokwongo kama ne musungu nokwongo biro pinyni nonwang'o ng'at miluongo ni Muga. To bo penjo ni ka iluongo nang'o. Ma Kanyaboli omiyo nochak ni Kanyaboli. Ka jomoko noluongo ringo wasungu. Kuom nyinga luongo ni Wera Kelo kata kona tuswere. Gima dawach Kanyaboli ka. Kanyaboli ka pini osekonyo ji mang'eny. To kowe pi Kanyaboli ni pidho muogo to pidho bel. Mago gik ma ja Kanyaboli ong'eyo. Maka mora midhiye kiwinjo ni bel to chiek Kanyaboli. To pini koro sirikal oromo din wago ni mondo wayud rech mang'eny mondo wacham. Joma lupo sani onge. Rech orumo. Koro wan gima wadwaro jo Kanyaboli mantie mawinjowa mondo dogi pur mar bel go muogo. Erokamano.
Bas, apano winjo kaka jogweng' ni wuoyo kuom gigo ma iparo godo gweng' ma Kanyaboli kaendi kata gigo mong'e godo gweng' ma Kanyaboli kaendi. Bas waduogo iri koro jaduong'. Batha kaendi nyaparo mwajwang' king'iyo ibiro neno ka wan gi jaduong' modwa nwago godo mbaka ewi sigand Kanyaboli kaendi, kendo en modwa miyowa sigana ni chakruok mare nyaka giko mare. En wuod gweng'ni gi tiende, en wuod wuon lo. Dago mar moro be miye jopiny nyingi. Erokamano jaduong' Rabala. An giluonga ni Alex Ongeso Mwanda. Anyuola gweng' ma Kanyaboli ka, Central Alego, Siaya County. Erokamano. Bas mana kaka iwinjo nendo ma wuoda Alego kaendi, kendo wuoda Alego gi tiende en modwa nago kode sigana. Bas makelo nu chenro mar wan kaka pile. En James Rabala inyalo ni Kwase Rajabu hor gachieng'. Jaduong' gweng' ma wantiere ni iluongo ni gweng' ma Kanyaboli. Nying ni nogolo kanye? Gweng' wantiere en Kanyaboli. Jaduong' manobiro obet Kanyaboli tie nam kae. Niluonge ni Nyaboli. To mano manokelo nying mar Kanyaboli. Koro mane nying dhano? Mane nying dhano. Ma Nyaboli ni ka in ka koro en ang'o ni in? Ka koro wuod gweng' ni. Nyaboli ni en kwarwa maduong' manokwongo biro ka kowuok Puoyo. Kowuok Puoyo. Tik. Puoyo ni e piny mane? Puoyo no ikadho Ugenya tikadho kamiluongo ni Ndarubeli. Kidhi iye kucha ka ng'ama dhi Uhai. Koro Puoyo ni iye kucha. To jo Puoyo go gin joluo. Gin joluo. Gin jodhok mane? Gin mwache mowacho langa bando gi. Gin mwache tin gin abaluya. Gin abaluya. Koro mane dhok ma giwacho jo Puoyo go? Gin kuchande manodong' kucha wacho mana dholo hiago. To koro kwaru ne en jaluo. Kwarwa ni kosebiro. Kwaru ma Nyaboli. En ne en jaluo kosembe ne en japuoyo. Ne en abandu embe. Obende en abandu. Nikech no akucha kobiro kaka en ng'ama duong'. To nobiro ka bodak Swila kacha. Swila kanye mantie gundane kamiluongo ni Nyamwari. Kata wath Lwanda. Kanye manodake aming'a, kanye monyuole joge. To kano Apuoyo, wuon mare makuchi iluongo ni Mayil. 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 To Mayil ka Dibondo. Dibondo ka Mayil. Mayil ka Dibondo. Dibondo ka Kwena. Mwaluongo ni Kwena Dibondo. Koro kobiro thurwa ka. Ang'o ma dine gole kocha kapok obiro koni? Ang'o ma dine riembe kocha momiyo ne koro wuok e oganda mar abaluya kobiro koni? Nikech iwacho ni en be en nonde abaluya. Koro kano obiro koni dala mar Alego koni, Alego Central ka, koa Puoyo kocha, ang'o ma dine gole kocha? Gima ne digol Nyaboli kocha to kwanyal ng'eyo, nikech Nyaboli no okwongo nalego gi duto mang'eny nyaka ng'at miluongo no Ager. Mane ruoth. Okwongo no ka. Kendo en manohinyo gero jalego gi. Koa kuom seje. Koro Nyaboli no ubende nomako mana ka chon kabisa kapod ji mako piny. Kowuok Puoyo. Kamano. Koro gima dine gole wuon to koro gima ne digole kobiro ka to kwanyal ng'eyo. Nikech en ng'ama duong'. En ng'ama duong'. Ini nyakwar Mwajwang' gima dine gol Nyaboli e piny Puoyo, piny miwinjo ni ne odak mane e kinde abaluya, ema nodak e kinde ma bende winjo ni nonde wuon maduong' mane ong'e ne en abaluya. Koro kapok nobiro koni, gima ne igole kuito pod ok ong'e nyaka sani. Kamanto pod obomero timo nonro kata mana ndalo moko mabiro giendi mar biro ng'en to en ang'o ma dine gol Nyaboli kocha mano okele ma koro biro dak kama koro wantie kaendi mamiyo koro iluongo namni ni Lake Kanyaboli, nam mantie dier ng'ewa ni endi iluongo ni Lake Kanyaboli. Kapok wabiro kaka gine lero mana matin ni to namni nochake kwaru ni. Namni nochake kwaru mana Nyaboli no. Nikech Nyaboli yie manowacho niya, owadgi ne nitie manoluwe kosebiro ka niluongo ni Wola ma Jakarapur modak malo Siaya. Koro ka nobiro ire ka to oyude kobet
idho pika to wacho ni an owadwa kadak abedie an pod adhi dwaro kamachielo koro jakrapulni nowuotho boidho malo Siaya bonwang' ka kucha ber en mana muya mantie to koni to en bunge gusuna ng'eng'i wach togoni koro duogo ome ka mondo gidhi kocha to nowacho ni an kawuok gidho namni manama koro ma e pi kanyala e dho pi ka be nochwe ka en odagi ae bang'e kendo wadgi ochako biro miluongo ni Tegi ni bende obiro bomako kamiluongo ni Ndaino bochopo nyaka Gang piny mon bathe kano Gang Tegi Gang Mung'ao koro dak kanyo obeno nwang'o ni loka ni rachne bobendo odok Ugenya kinde Tegi no waluongo ni Nyadeje to nondgi maduong' moriwo gi duto jadekgo en Nyafofoyo. Koro Nyafofoyo ni en dhot moro. Nyafofoyo no mano koro en nonro margi miluongo kata thurwa ka ning'en kaka kwa mifano loka morango ni luongo ni Kadingi koro kwa golo nyako kata bwa kelo ka twaluongo ni Nyadengi koro gibende nondgi moriwo gi duto e Nyafofoyo. En ang'o momiyo kata owete gi Nyabuli ne temo golo Nyabuli machiegni kata Nyabuli ne tamore ni ok nyal aka ang'o mane berne ka? En gima ne berne ka en nam rech koro no bende omako lope mano momiyo ne ochwe ka momiyo ka koro waluongo ka Nyabuli. Koro ka Nyabuli tini mano dala Nyabuli en manokwongo biro ka tik en aya koro wuok puoyo koro kobiro no biro rawo kanyo nyaka ochopo ka Nyabuli ko puoyo to biro nyaka ochopo ka onge kamorawe ma en ko bet to mana kamineno masiemo motimo gotno yema nobetie to kanyo nogono be mothoe makoro nyikwaye yema nodar biro kokoni koro ka nosebiro ma koro chopo ka nobiro ken gi dhako uso noonge dhako? Nyabuli nobiro gi dhako machiegno ma nying joka Nyabuli kong'eyo nyinge ok ung'eyo nying dawano ok wang'eyo kato Nyabuli ka nobiro to koro nyuolo ji adi ka? Nyabuli kobiro ka bude mokwongo iluongo nochieno to chieno onyuolo lalok to nyuolo opong'o widhi to opong'o widhi to nyuolo nyawinji maniluongo nochieng koro nyawinji to nomiye mana nikech nowinjo wach wuon mare ka chandruok mane biro kamiluongo ni Hembuko ka ne gidak Hembuko koro ka chandruok mane biro no opong'o widhi ne gidak kod joma waluongo ni joka Kia. Joka Kia gin karuth ma Kakia. Koro emonyuolo Alego Kakia. Emonyuolo Alego Kakia. Jaka Kia ni ka en odonjo kuom Akara miluongo ni Ager. Koro opong'o widhini kodak joka Kia to winjo kuoth moro ni buda Ager miluongo ni Kudini dwaro nuka obed kare duto koro nonyiewo lang'o mondo lang'o bi oneg joka Nyabuli kuma gintie kamiluongo ni Hembuko gotieno yamane lang'o biro nego jogi to nyawinjini opong'o widhi ma wuon mare nowachone nawinjo kuoth moro no chal mokudini nyiewo jolang'o mondo bi onegwa i bur kama wadakie kaw dhok mondo idar to ne pod otin en mohiya matin ma koduong' en jahiga gi mar 12 modhi loka mwaneno miluongo ni Gendro mano ne kane mage odak kanyo to chi wuon mare maniluongo no Gonda be nodhi surgi kamiluongo ni Kochieng koro lang'o ka nobiro monego jogi Gonda nodong' surgi Kochieng Nyawinjini nodong' kane mage Gendro
Koro ka gonda nobiro ka to nopenjo jakakia mane jirandigi ni to kata ka ji thoga ji tho duto to jirandigi ma jakakia nowachone ni wuod chuori miluongo no Ochieng' cha yukane magi gendro. Koro gonda ne manodhi ome gendro gidak kode e bur kae. Gonda ni odoko maduong' go en mokendo kendo gonda ni. Bas ora ne wang'ade kanyo endo odhi mana yweyo kuom nyiriri manok. Dakika achiel kama eni to duoga kendo kama waweye godo no endo. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare, nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Basi kono buyo manaka na sesi guno dhi duogo chando aduogo kendo mar mondo mi wadhi nyime gi sigana chino. Kapok wadhi nyime gi sigana, aneno ka indika ute donjo na e simba mar ong'we yamo kaendi. Ute wuok kuom jo mopogore opogore. Aneno ka indi Martha Malele, iluongo ni Double M Martha Malele. Penjo kanto kwaso wod ga chieng' ang'o mirwako e wino endo. Martha Malele ma iluongo ni pien kima, ma iluongo ni turu. Turu ni en pien kima ema rwako e wiya ka aneno ka iwora ahinya tango marwako e wiya ni endi. Bas magi luwo kitwa gi timbewa e wiya narwako e wiya ni endi. Kato kama be penjo ma to ma ogwang' ma iwo ogwang' puoro ogwang' muhome ma muhome. Koro kineno ma endi to ng'eni mano en Martha Malele. Pasacha kwa dhi kanye aneno kaendi ng'ama chielo machaka wuoyo koda kaendi. Aneno Sophie Maruma Bibi ng'isa ni Rabala Kwasi. Aneni maler kabisa kendo makare ka intiere e dala mar Kanyaboli kanyo. Kinaneno kikelonwa weche mag dholuo. Erokamano ahinya Sophie Maruma Bibi. Achaka aneno kaendi ng'ama chielo machak biro kaendi. Aneno kaendi Florence Nyarkatulu mar Bulbul. Bende ng'isa ni Rabala Kwasi warga chieng' waneni kanyo endo ka intiere e dho nam. Kendo kelonwa weche ma kone gi kocha. Erokamano mwalimu wadwa kuom ute maber machalo kamano. Achaka aneno kaendi dhano gima be makodho kaendi ji odech mana gi penja ni gik marwako gi to gin gik manade marwako e wiya ni endi. Ma endi naseng'iso ni ma endi en turu ni endi mara le miluongo ni kima ema arwako mare ni endi nyakwano Mwajwang'. Pasado no wadhi e nyime mana matin
Koro wasebiro mo wachopo ka koro ne owuoyo kuom nyithi Nyaboli. Nyithind Nyaboli go ne gidak e Hembo ka to Hembo ka mano negi gie duto to nonegi gi kod odundo kod okudni godager konyiewo negi jolang'o. Jolang'o go nodak kamiluongo ni Boro makata Boro kacha nitie kamiluongo ni Luanda Lang'o. Koro Lang'o go be nodak kanyo ema nokudni nonyiewo biro nego gi ka to na awacho no nodong' Nyawinji ma nyinge iluongo ni Ochieng'. Koro Nyawinji to nomiye nowinjo wach wuon mare to Nyawinji ni en mane chi wuon mare ne nodhi thurgi kamiluongo ni Kochieng'. Kane obiro ka Kochieng' thurgi nono koneg ji duto i bur kuma ne gidakie no to nopenjo Jakakia mane jirandigi ni to kata ka ji tho tema kata ng'ato achiel kodong' to nowachne ni wuod chuori miluongo ni Ochieng' cha ilo ka gendro ka ne mage. Koro no omo Ochieng' gendro bokelo ka Ochieng' no dak kod bur kanyo bo Ochieng' no nolokre chuore kendo okende okendo min mare no ne chiwon matin atomado kwere piny luo ka to monyuolo wan joka Nyaboli koro wantie to monyuolo wan koro Chieng' no nonyuolo ng'ato no Okuma ochako nyuolo ng'ato no Winji bas ochako kendo dhako machielo makoro chiege wuon Mohango. Chiege Mohango ni nonyuolo ng'ato no Mala to Mala ne jolweny onego to ochako nyuolo ng'ato no Pilo. Koro Pilo ni ye bendo kendo koro Pilo ni en ochako onyuolo ng'ato no Mbuga to nyuolo ng'ato no Ngisu. Koro mago gin joko Pilo kowuok kuom Nyawinji. Koro Opilo kosenyuolo Muga to Muga yema koro nyuolo karwa kantie jomoko modong' ni joka Muga mago nyikwa Muga. Karwa kantie jomoko miluongo ni joka Ongeso mago nyikwa Ongeso. To karwa kantie jomoluongo ni joka Gonda mane dhako to nyuolo kod wuod chuore magi be gintie ka koro gin ka gibiro koro gin gikawo kaka oweteu koso gikendore kodu kendo kwa kendre nikech ng'at monyuolo gen ng'at achiel wan joka ng'ato gimomiyo penjo kamano nikech gajruok mosebedo mbele kacha gajruok mosebedo bende ng'ane nokendo min gi monyuole mano gajruok koro napani to poso en bende nitiere kothe moro moluwo timne mar gajruok ni machiemo ne abukore kendo chak idwa kendo nyamin gi kendo kae gimomiyo nochune bugikendre gi min mare no ne onge ng'ata ng'ata ka ikoro mane gin na ji ariyo no gi min mare no ma ng'at mane nyalo kendo min mare no ne onge to gin magidak kode bolokre ng'ama duong' bobedo dichuo koro to gidak jadi wuon nodhi kanye nonegi gi jolang'o e bur nonegi gi jolang'o ji duto ne notho mane gidong' ji ariyo kende koro kaka koro gweng'u ka Nyaboli ka ikwano na yawuot Nyaboli manonyuolo to koro dhoudi adi kata koro kwano dhoudi matindo tindo makagiendi matang' wach niya maendi od Nyaboli dala Nyaboli ka wuode machalo kama noloso dhot miluongo ni joka ng'ane ka wuode machalo kama noloso dhot ma joka ng'ane ka wuode machalo kama noloso dhot ma joka ng'ane ka ka Nyaboli ka wan kod ng'at miluongo no Pilo to Pilo ni en manonyuolo Muga to Pilo ni en monyuolo Ngeso koro Ngeso ni nigi nyikwaye koro wan gi ka Ngeso kata wan gi Kopilo kod ka Muga kod ka Gonda to Pilo nendo nyinge dak wuogi Opilo ni nyinge owuok to kiwinjo ka nyako moro wacho kano an nyaro Pilo koro nyinge obendo nyinge owuok ichake ji ka kamano koro gin dhoudi adi koro wan kod ka Muga wan kod Kongeso wan kod ka Gonda gin dhoudi adek
To dhoot nitie bende moro ka ni mwaluongo notaro ma waluongo ni joka buo. Mano to nodak kod ongeso. Koro ka nodak ongeso, to ongeso nodhi ogere kamiluongo no Butakara kuchande, kama skul nitie. Waluongo no Jokotaro. Koro wan kod Kotaro, Ongeso, Kamuga, Kagonda. Ai wan kod dhoot moro kama waluongo ni Joka Miyoyo. Makendo ka nene Muga nyawinji ni kosekendo min mare, to min mare oneno ka nyieke chande nyuol, oomo nyathurgi miluongo ni Miyoyo, kendo ochako nyuolo jomoko ka ni Joka Miyoyo. Koro ma ne gitiyo gi nying dhako? Ne gitiyo gi nying dhako. Ang'o mi nying dichuo notho? Nying dichuo nitie waluongo ni Nyawinji. To koro nying dhako nodhi malo moloyo? Koro ot ka ot niluongo mana Kanyang'ane. Kaka mano waluongo ni Kamiyoyo, en oluonge gi nying dhako. Muga to en dichuo, Ongeso bende dichuo. Otaro bende dichuo. Osekwara ma giwinjo en ni e kinde machon, mopogore gi higni masani, kinde machon, nying mon ne dhi malo ahinya. Iwinjo ni Kanyang'ane. Koro samoro nying mon ne dhi malo ahinya, malo nying chuo. Ma samoro ok ni wanyalo wacho ni mon ne lo chuo gi mbi, to en mana ni thoro luong gweng' kata kamoro gi nying mon. Koro mano emamiyo nying mon ne dhi malo samoro malo nying chuo. Kwa biro to koro waseyudo ni nyithindo mane Nyabuli onyuolo to gi gund Nyabuli koro waseyudo ka gintiere ka. Bang' mano to koro nyithindgi Ongeso kod Muga koro gin gi nyikwa, gin kod jogi ma gibende ginyuolo. Kaka an adonjo ot mar Ongeso. To koro Ongeso ni onyuolo ng'ato n'Ogutu, to onyuolo ng'ato n'Okoth, to onyuolo ng'ato n'Agola, to onyuolo ng'ato n'Oriedi, to onyuolo ng'ato ni mamin mare iluongo ni Ajwang', iluonge ni Buoga, onyuolo Buoga, ne en gi mon 4. Koro mon go wan dano iluongo ni Otuto, mano ne chi Ongeso. Ajwang', mano ne chi Ongeso. Diero, mano ne chi Ongeso. Amolo, mano ne chi Ongeso. Koro joka lango Otuto, Motuto nyuolo en Okoth. To langa Amolo en Agola kod Oriedi. To lang Diero en Ogutu kod Omolo. To lang Ajwang' en Buoga. Mago mond Ongeso. Koro ka ei siganda kata ei ngima mar Nyabuli ni ochopo nade makoro wabedo nyaka koro kore gweng', koro kaka gibiro makoro chopo makoro wabede koro mae gweng' niluongo ni gweng' Kanyabuli. Koro sani ndi jomage mopodong' nitie koso gunde cha to machon kata nodhi te makoro magi to mana nyikwa kwar. Magi gin nyikwa Nyabuli duto. Maka ma gidaga ni gidaga Kanyabuli kama kwargi nodaki. Kod wuonegi. To kane ye mane nitie nyiri mane iguchuo makibiro sere to mi uno mondo udhi ugo kod olengo to dhi nyagi obro nyagi bo nyieri bo wacho ni to in ma idwa sera ni in dichuoni to mako dikenda ta hingi nyiri maro teke mokalo koro mano ne okelo ga wach moro mar ichodi chope Kanyabuli. Ichodi chope Kanyabuli. Chope Kanyabuli. Mano makati bendi wuori kabisa kaka ichopo Kanyabuli. Ichodo mi chope Kanyabuli. Kati be kori wuori ni to rabali chopo Kanyabuli. Mano ndino. Chopo Kanyabuli no ken gima yot ahinya. Ken gima yot. To mano nyiri malich manade? Ne dongo. Oting'o mana wiye ko piny. Go piny. To yotigi kadhi olengo to gin magiting'o ma yotigi dhi ikodo. To uno ni itimo nang'o? Ang'o miniting'o uno kidhi uno ni mane jomakre go. Uno ni ema ng'ato bono ni unde imako to beno mako undi.
Koro nitie ng'ato kaka Jafrimbi mapogo kindu makogo la ludho no ni turakre yolengo koro nyaruye materi pap kucha koting'o undi miluongo ni Nyameru. Koro ochopo nade nya koro Kanyabuli obedo koro masane ni kaka koro piny lokore kalore gi somo Kanyabuli koro oweyo lengo mane machon koro en na skul gopira ema koro timre nikech san to koro ji duto chalore ang'o ma iparo go Kanyabuli ma ong'e godo ma kachecha ni ong'e Kanyabuli kamano an ang'iso ge moro kata asego ngero moro kane wan kindu be thurwa no ng'e gira maki wacho ni jakindu mano jara dong siwinjo ka wacho no ng'e godo makata kiwinjo joma no wiro thumbe machon Kanyako somo gi maber ahinya nyanga luori nyakindu dong ni winjo gi mano no ng'e ni jakindu en ng'ama jara ang'o monge go Kanyabuli ka gimong'ego en olengo onge ng'ama ne nyage nyiri mano no teke ne wuok kata yawi bende no teke onge ng'ama nyago mar ariyo gimong'ego Kanyabuli ka ne en ginene lwala piny ne en lwala lilo ma ka ng'ato no malo kucha to koth ochwe to lor ka simba muolo kuma ji budhe waya makijande kod nyir wera ng'ato chwo kutago pala chalo mana mamol mang'uso ni kani neno ng'ama tiende ka wuotho to tiende kwar e Siaya ka to mano ng'eni mano Kanyabuli lwala mano wuok piny lwala makwar mano Kanyabuli to gima nong'eyo Kanyabuli ka kacha godno kod piny kacha ne nitie gimiluongo no luny ma en kado ma dhok chamo ne ji aboro ji kanye kakelo dhogi chamo luny kanyo mano ng'ego Kanyabuli ka to gi rech mano ng'ego ka iluongo ni wach rech ma Kanyabuli no wawinjo ni wach rech ma Kanoka koro sama bende wach rech ma Kanyabuli bas koro buya apa ni winjo gi iti Kanyabuli no ng'e makanoe oneni ka iwuotho gi lwala tiendi mane piny Siaya ka kata piny Alego kata iwacho ni manya ka bed Kanyabuli no ng'e en gi nyiri maroteke mane gochwo piny kongulo koro iwacho ni nyiri chon joduo ne wacho ni kani bi kendo nyako idwaro nyako ting'i wi mochwadi piny mimuoch kongulo nyako no kikendi dholuo no odagi ni nyako no kikendi uweru mana gi kanyo yawuowi binjo ni yawuowi mane wuok kana gin yawuowi maroteke mane gochwo piny to gimogik en wach rech mano ng'ego Kanyabuli kaendi mago moko kuom gik mano ng'ego Kanyabuli thoth ndadonga rom gi dera mane kelo ni chino mar wan kaka pile nan James Rabala inyalo ng'oni Kwasi Rajabu orga chieng watude kina juma manyien mabuo bedo gi chino machal gi maende رمضان ده حياتي رمضان ده سماع مماتي يا رب دعاتي تقبلها طول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447.